wasebedo kwa somo kaendi ndalo 10 mokalo nyaka kawuono. Wasomo gik mang'eny nyaka kaka ipidho gwen, kaka imiyogi chiemo, kaka imiyogi yath. Makoro sani kawuok kaendi kang'eyo ni ang'eyo miyo gwen yath, ang'eyo chuo gweno sindan kaka itimo. Makoro ok ochuno ni nyaka many extension services officers mabiro into my farm mondo mi otim mano. Through pur ananyalo chulo school fees, atimo university matieko mana through agriculture. Koro youth wetena mantie oko kanyo endo kata mar planning mondo mi odonje agriculture en gima ber. E njugu gi pith gwen as kaka jal mapod tin, mapod dongo, we call it youth. Wayudo ni joma youth dwaro ga tije mondiki, but tije mondiki sani onge. But pesa nitiere lo kama wantiere ni endi. Kwa doke lo wabro yudo ndiko makende mar tich, and kanyi kama pesa nitie mondo mi wadongre kaka youth. Wang'iyo ni ka jogo ma jo youth odonjo weche mag pur kod ohala,